Belinda Phillips machiegni nyakoram gajuang e chendo mara min piny nyinga Lydia Pokelio. Ochogo mana kuo nyakoram gajuang jabich kama oriwo nyithindo ariyo owito ngimagi ka ng'wen to ngimagi nitiere kamarach bang' mach nomuoch kendo wang'o udi e kar dak ma Mathare B e kaunti ma Nairobi. Jafwambo mara Jutho Mundi leronwa en mach manomuocho kinyi ma piny orugo kawuono kendo wang'o udi ohala kaachiel gi kar lamo. En ywak mar rawera ma pod tin George wuowi ma owito minode otieno ma piny orugo kawuono e kar dak ma Mathare B e kaunti ma Nairobi e masira mar mach mane omuochi e alworani. George en achiel kuom jopango e landi mane oting'o udi 8 kendo wuono dakie gorofa mar 2. Nilikuwa nalala na vile nilikuwa nalala nilikuwa na kwa usingizi sana. Ndio sasa vile nimeamuka nimesikia tu jirani yangu akisema moto moto. Mimi kutoka nje nimepata kama moto already imeshika nyumba, kila mahali ni moshi tupu. Kutoka na mke wangu na mtoto wangu kuangalia stairs mahali inafaa tuponyoke nayo. Nimepata kama hapo already ni hakuna stairs, already imeshachomeka. Sasa mimi nimerudi kwa nyumba, mimi na mtoto wangu na mke wangu, juu already nilishaamua heri nikufe na mtoto wangu na mke wangu. Paro mar tho kanyakla kaka familia olokore ne George bang' jaode kwae mondo mi ochikre mondo mak nyathigi matin. Paro ma oreso ngimagi kata kamano oweye maonge jao.